wacho kama. Ing'eni wach loan kana setiekora godo. Koro nadwa ni nikech lob cha to koro en wach ne ber. En abiro ginene kasta kawe to wakete wachako develope kasta adwa ni mondo wadhi dala. Awuoyo kodi timori nade? Nyako itimori nade? Ha? Hey. Wacho nango? We wuoyo koda. Awuoyo kodi to in inde chadi simo ok nyal miya kata tai. Ang'a timore kodi. Aw mona wach kodi wach ma serious in ine simo. Jaber. To nango? Ibiro. Ane we wacho wada ba kaka piny tindo oketo. Ne awacho kama ng'iya ka mawere kawuono nikech ok anyal keto ni atimo gik moko anyuomi in ka simwe monyuomi to kaw simbi gi mondo idhi an away. Kwani weni ago? Kwani what? Away. You lose one, you get one free. Akawi nyathi ma children. Ito wengene mana chako iriga mokwongo. Koro ka en meda se to ni ebe koro ni awuoyo gi ng'ata wacho go gima serious to en odich mane sim. Gima serious to en odich mane sim. Oko concentrate kaka an kama. To koro ikone idhi nade? Adhi maber. Koro gima wacho adwa ni mondo mi ateri dalau. Ineno nikech koro an ase amodo neno ka riembo nyawadu cha sane koro adwa ni mondo mi ateri dalau mondo adhi anyuomi. Ineno to imba wuoyo kodi te dije simu ya to matho mitero kanye ne ya karang'o timore ke piny sani ya maiye ya to karang'ati no timo nyiri yawa iwuoyo gi ng'ato to en odich mane sim kati wacho wach ma serious yani imba wuoyo kodi to imbi chala kodi an ma kare kora wera gi wach jombo go chungi ne dhiyo an awera gi wach ne aina gi gige gi go ma gi jok ma kare ok anyal timo na gi gik ma